Migao mateko e bwo Nuclear Power and Energy Agency kata NUPEA ochako chenro mar kawo pach jopiny motelo ne chugo kambi mar teko mar nuclear e kaunti ma Siaya gino mabiro muonyo omenda maromo bilion 500. E romo manokelo kanyakla apisas mag migao mar arita e bwo sirikal mamalo kod tend loch nanga e sub counties ma Bondo, Rarieda kod Usigu. Tend migao no yango ni giseyudo kuonde 8 e kaunti ma Siaya minyalo chuoge kambino ka koro gichako chenro mar puodho kama ber moloyo. Kuom mano ne gijiwo jopiny mondo wuog oko kendo golo pachgi e wi kambi manyien-no kaka yo maneno ne giyudo duoko e wi penjo mathoth ma jopiny osebedo kuom teko mar nuclear. E kindeno, County Commissioner ma Siaya yor kojolo Robert Ngetich oyango yie margi kaka jotend arita matiyo kanyakla gi jopiny mar puonjogi mathoth e wi teko mar nuclear mowacho ni biro chugo thuolo mag tije. Ni nuclear plant mabiro ni en ang'o mokelo ne oganda e pinywa ni ma Siaya kendo e Kenya mangima. To kwa dhi e sighting, to sani wawacho ni Siaya kae nitiere kuonde 8 magin iluongo ni possible sites. To kuonde 8 gi ing'iyo gi tinono gi mondo wang'e niya kama entiere no koso kama wadwa ni mondo plant obede no en kama nyalo hold nuclear power plant, en kama nyalo withstand gik mang'eny kaka engineers osewacho. To kuonde 8 go wabodong' gi kuonde 2. Kwasegolo gik moko te ma engineers oseng'iyo wabodong' gi kuonde 2. To kuonde 2 go achiel bobedo possible site to moro no bobedo possible site gi alternate site. There have been